kendo machaka fwenyo gi list mokelni. Nite nying mar Hassan Nur. Nite wach moro nowuok kane gitimo shortlisting mokwongo. Nyinge nowuok 100, was it 110 around number no to badaye bang' ndalo 11 to ne gicha gimedo ji 6 moko. Mok gin list manoketi mano yango keto to ne gionge list mokwongo. Koro mano ngeni ji chako penjore ni ji 6 gi akanye to criteria mane manotigo mar medo gi to kane gionge list mokwongo ang'o mokelo gi mar ariyo. Koro ngeni ka gisichako bagni gi process ni at that level to ngeni koro jo Kenya chako penjore ni gini kariti menango en ntiere dot machien moro mitiyo godo jogi ji 6 gi oyakanye to koro finally ka list wuok waneno ka one of ji 6 manorie list go koro apia kanyo. Koro ngeni magi gik matindo tindo sani ngeni jo Kenya wang'iyo gik matindo tindo nikech elections en gimoro ma can build or destroy Kenya ka. Ung'e gima notimore 2007 elections and because no kwa trust IBC enough ma no kwa believe ni results no wuok maber maji luenyo no wuok to bang 2007 wadhi 20 the next elections. The past elections wasebedoga gi issues ko kene lueny to wadhi e court pod wadhi yuare court matende ni already process ni kaka gisichako gi bagni gi real names gi misrepresentation of young people iyudo ka jo Kenya okwanya bedo gi trust. Aparo na duk nwani na chiene kaluwore koda chenro mano mar dayo dhoka kanotim kinde mabende nitime nikech mar mondo mimanyo jokanyo mago mag IBC list na bor bang'e no bedo shortlisted kanyo kinde mane dayo dhok bende ng'at nyalo penjo ni dibed ni rowere no ndikore tijni koso nok gindikore koso gine mano wegi oko koso dibed ni ang'o manotimore. Achaka na kodi